Ramogi jiwang Ramogi TV no dhi nyime gi hingo higa achiel nyaka ne chake kaka wuono nyasi mar lamo no obagi e kaunti ma Kisumu maduoko erokamano. Jafwambo mar Millicent Adhiambo miyo waler mar wachno. Alamno mane otele kod Bishop Washington Ogonyongede mabende ne okaw thuolono mar puoyo Ramogi TV kuom ranyisi maber maginyiso ne oganda wach mabende ne osir kod maneja mar kambi mar okumba mar Direct Line Bernard Omolo. Wago erokamano ahinya kaka oganda mag joluo nikech gino miyowa nyasi miyowa puoch makende ni gimoro katimore Kenya kata karano ok nyalo bedo ok nyalo wewa chien. Gini benen o lendo makende mabiro miyo joluo te Nyanza province to gi kuonde moko gibedege e piny mangima mondo gimedero Ramogi ahinya. En gweth ne county magwa gi tek wapuoyo kendo wapako kabisa kuom gima Royal Media otimonwa Ramogi biro kae. Wamor kendo wamor, wail kendo wail. Wasebedo kwa neno gi TV to pok wabed kod kamoro achiel. Koro biro gino omiyo ji koro ong'eyo services magi offer kendo ng'eyo ni going kawadhi mbele kendo ka gibiro biro mbele next time wabiro bedo gi bigger audience for the benefit of all of us. Komachielo, jalup jachan chenro mag Ramogi TV Perpetua Okoth mane otelo ne jodito kod jofwambo mag Ramogi TV kendo oduoko erokamano ne tend kaunti ma Kisumu, oganda, johera to kod jokanyo e migepe mopogore opogore ma osiro Ramogi TV e nyasi mar dhialo higa achiel. Anyang' Nyong'o and the entire government mar Kisumu County kae norwakowa maber. To nwabet ki nyasi mopogore. Tich ang'wen nwan gi free medical camp, kasto tich abich nwan gi boda clinic, kumwane wabede gi football kuom jo boda gi police. Kasto ngeso nyoro nwadhi limo nyithindo manie remand, kumwane wabedo gi nyasi maber. Kasto kawuono watieko kanisa mar Power of Jesus Around the World, kuma wayudo neno maber. I've worked during this event with several other companies that have come with us in kind, and they have also been given the opportunity to showcase their products and services. And I would appeal to everyone else to reach out to us, visit our Kisumu office, visit our Nairobi office. There is plenty of opportunity with this platform for growth and expansion especially. Manakaka nochakore e paro obede wach mochopo e tim. Nyasi mag dhialo higa achiel nyaka ne chak Ramogi TV ne owir kod alam makende ka nyasi makama oparo ne johera mag Ramogi TV ni gine okumba ma omako motegno tesenni kendo gine kanyakla mar wuoth marabora mapod dhi nyime e dongruok mar Ramogi TV. Happy birthday dear Ramogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.